Jatugo machon matuka nimo kata diver ma America Alison Gibson ochako campaign mane ni sikunde moko kadak mohongore ma Mathare oyudo sir ne jopuonjre duto kapok tuke mag Olympics orumo. Alison temo lombo joka ma oyuore Olympic magin kachiel gi jatuk basketball marahuma LeBron James ni mondo omi ochiw kony mar siro sikunde mag Hope mantie Mathare. Gibson ma osetugo Olympic nyadiriyo norado gi Mary Kamau ma njeta tije ka Missions of Hope International endege ka bang'e nochako chenro mar manyo omenda mar siro sikunde mag Hope. Owacho ni odwaro ni jopuonjre duto yud ber e sikundego motelo ne rumo tuke mag Olympics. Waiting to compete. And I was like, wow, okay, this is crazy. So I sponsored a child, and I was sitting there thinking, and I'm like, man, I want to do more with this. I want to do more with this. I want to help. And then kind of leading into Olympic trials and through Olympic trials, I thought, wow, if I make the Olympics, I can build an initiative of, hey, let's get every child sponsored. Jatend piny Kenya William Ruto nyo timo limbe ma apoya yala ma Talanta City ma gedo mare dhi nyime e bure Nairobi. Pauno igero ka igeto godo tuke mag laro kombe mar Africa AFCON ma ibiro bagi pacho kae 2027. Jatend piny osingo